Alo mane minoda nitie. Unfortunately ni minoda sani onge because of ABCD. No way. So nowhere. Anok nawe. Nikech kit rwakruok. Nowhere because of ABCD. Oh, okay. To rwakruok ni bende thago nga nyiri makan gi nyako madago. To ka nyise ni gini ahera gini. Gini ma indi remba ma indi ngimana. Ahero gini. To kata moro wacho na apana ma indi kirwakori. Idhi manyo mon dhi lari oko ka. Anyise ni gini kata mon go onge pacha. Gini ni ng'ama kao pesa minja nyisi no makethie lao. Mano ng'ama hero lao. To minot nan gi nyako moro chien kacha nyako no ne kia value mag gigi. No uso lepa gi sawa. Ogolo to wuka to lal. Mano be part mano mionako sana kode. Nkech gemo kia value ne in kidhi ot e bedroom mucha tido ka gino lal. To ng'ami nya penje bedroom udongu na jare. Ki penje to nokia. Koro mano be chende gik moko ilagi nikech samwa nyiepo kwa nyisuga. Okwada wacho nikech gina here to. Ibiro go kiling. Ne to mandi bengi. Apando ga. Yes, abiro tapando, samora biro kisanindo. To awe jikon. Ang'e jomoko matimo kamano. Awe jikon. To sama kisanindo kore ka kele to boka poke sano. Abro mana poke chieng' moro kore deka de chama. Eka kora poke anene mos. To in chieng' minene ta ko mai gik ma na nyo kata kapok ibire daka. Magi gik mos betot ka pok neno gi. Kawane ka kwatemo lakini nyako mongerito gi nyako no anya hero gi chunya te. Nikech ade openji niere kaka irito gi nikech mokwongo ang'eyo ni e ot